Wachak waduog e pap mondo wachak wapuonjre. Ili tufundishane. Ah, dalani nawinjo ni kanisa nitie. Hii boma nilisikia kuna kanisa. Aseng'icho to ok anene. Nimeangalia sijaiona. Chano gere mochwalore matin. Sijui imejengwa mbali kidogo Kata en machiegni. Ama iko karibu. Wajawuoyo ga gi miere Tunaongea na maboma ma ark mar Nyasaye nodhi. Yenye ark ya Mungu iliendea. Nikech ark mar Nyasaye Maana ark ya Mungu en opogore gi miere mamoko. Tofauti na maboma zingine. En kaka idake opogore gi kaka idake miere mamoko. Jinsi watu wanavyoishi pale ni tofauti na maboma zingine. Omiyo joma miechgi ark nitie Sababu maboma iliyobeba agano nyaka gidag mopogore kod miere ma ark onge. Lazima waishi tofauti na maboma yenye haijabeba ark la Mungu. Ka ok kamano to chandruok nyalo bedo. La sio hivyo, kunaweza kuwa na tatizo. Mano obedo ka Eli jadolo. Iliyokuwa kwa Eli mkuhani. Yawuot Eli ne ok orito ark mar Nyasaye. Vijana wa Eli hawakulinda ark ya Mungu. Omiyo Nyasaye pod ywago dalano nyaka kawuono. Ndiposa Mungu bado analilia hiyo boma hadi wakati. Koro jomodak e dala ka, ka en dala ma ark nodonje. Sasa wenye wako kwa hii boma, kama ni boma ark iliyoingia, nyaka gilok dak kaka gidak. Lazima wabadilishe jinsi watakavyoishi. Yawuoyi monyuol ka, Vijana ambao wamezaliwa hapa gin ok gidagi kaka joma oko dak. Hawataishi venye watu wa nje wanavyoishi. Tiende ni gin ka gidak ka, Inamaanisha hao wakiishi hapa to en ma kama inyalo pake Nyasaye to simba kama ok kelie nyaka otiek. Ni boma watasifu Mungu, lakini nyumba ya kijana hakutaletwa msichana kama rafiki. Kotim kamano to mano e chako kethruok ne. Hiyo ikifanyika ndio mwanzo wa uharibifu. Kendo ndalo ma pod itime kamano to ber abera. Wakati bado wanafanya hivyo ni sawia tu. To komuoch to ketho kanyo. Lakini wakati itakapolipuka itaharibu mali pale. Wamama modak kanyo kane gidak kanyo kapok owargi. Wamama wanaoishi pale kama walikuwa naishi hapo kabla ya kuokoka. Warruok obiro mokelo ark mar Nyasaye muma. Wokovu ikaja ikaleta agano la Mungu. Koro nyaka gilok dak ma gidak kaka muma dwaro. Sasa lazima wataishi jinsi Biblia hutaka. Ka ok kamano to gikelo mirima ne gin giwegi. La sio hivyo wanaleta hasira kwao wenyewe. Jaduong' mar dala moting'o ark. Mzee wa boma alibeba agano. Ark en lweny maduong'. Maana agano ni vita kuu. Nomiyo Eli oa e kom ogore piny motho kowinjo duond loyo. Ilifanya Eli akatoka kwa kiti akaanguka akafa aliposikia sauti ya ushindi. Tamruok rito ark nomiyo masira omakogi e pap ologi gi lweny. Kukataa kulinda agano ilifanya vita ikawashika jangwani wakashindwa vita. Mi mauma ne duogo ka Eli ne ok mar loyo, ne en mar ywak. Mayowe iliporudi kwa Eli haikukuwa ya ushindi, ilikuwa ya kilio. To dala ma ark nitie onego duogi gi loyo. Boma iliyobeba agano inastahili irudi na ushindi. Ka gitimo weche mag Nyasaye. Wakitenda mambo ya Mungu. Be an gi jodalago ka? Niko na wenye boma hapa. Ere mama? Wapi mama? Mama madala ka. Ndio yule. Ndio yule. Di. Songa mbele. Bed abeda piny. Be iwinjo weche mawachogi? Je, unasikia mambo ninayosema? Winjo maber. Iwinjo kichoko an. Nasikia ukisanya answer. Nikech dalani idong'ni Boma ni kubakia gi nyithindo maiye hawa watoto walioko ndani gi jatuo. Na mzee. Hawi marach Na heri baya kata ber. Kama mzuri. Ak mar Nyasaye nobiro ka. Kwa agano la Mungu ilikuja mahali hapa. Moger kanisa. Kanisa likajengwa. To kanisa nitie. Kanisa iko. Mawacho ni to biro dwaro puonj moro machielo. Ninachosema itataka mafundisho nyingine. Nikech ak nyalo dongo dalano. Maana agano inaweza kufanya hii boma ikue Korite. Ikilindwa. Inyalo ketho dalani. Inaweza haribu boma. Ma chieng' penje higni gi higni ni en kanye. Mpaka wakati mwingine iulizwe miaka na mikaka iko wapi. Koro idwa ni joma nie iye Inatakikana walioko ndani odag mopogore gi kaka miere ma oko. Waishi tofauti na maboma ziliyo nje. Kama ak nitie. Mahali kuna agano. Kama ji muolo oherore. Mahali watu wako na utulivu wanapendana. En kama kwe. Mahali kuna amani. Mondo ak ogwedhu. Ili agano iwabariki. Mondo kiny ogolnu ng'ama tek. E, kesho iwaondolee yule mwenye ako na nguvu, mwenye nguvu. Ing'e ni miere ma gito ji onyuole ndi. Unajua hizi maboma watu wamezaa. To ng'ama tek to ok onyuol. Lakini mwenye nguvu ajezaliwa. Gin agina ji manyap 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 manyap. Ni watu tu wadhaifu wadhaifu wadhaifu. Ma kong'o ketho. Walioharibiwa na pombe. Ok gitek. Sio wenye nguvu. Warruok mwayalo Lakini wokovu tunayohubiri ogolo nyawo to kelo teko. Inatoa udhaifu, inaleta nguvu. Otero ji e singruok Na inapeleka watu kwa agano mar nyuolo joma tek. Ya kuzaa walio na nguvu. Koro dalani koriti e warruok Sasa hii boma wakilinda wokovu ogolo joma tek. Itatoa wenye nguvu. To ka ok oriti Lakini isipolindwa obedo manyap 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 manyap. Itakuwa na udhaifu udhaifu udhaifu. E adwaro osiepna ni Roho mawuoyo. Nilikuwa nataka rafiki yangu kama roho imemleta tulipo kama tunaongea. Kamoro nitie kama roho chima matin. Kuna mahali roho imenielekeza kidogo. Ae to wabiro dhi kamachielo. Baadaye tutaenda kwingine. Orwa ma jaurombo. Opak Yesu. Amen. E apenjo ni nawinjo ni ak mar Nyasaye nitie dala. Niliuliza kuwa haki ya Mungu nilisikia iko mahala hapa. To ok ane kama ogere. Sioni mali imejengwa. En kanye? Oh, en toke ka. Iko pale nyuma. Koro bed abeda. Sasa kiti tu. E awacho niya. Nilisema hivi. Nyalo bedo maber ne miere ma ak nodonjo. Inaweza kuwa vyema kwa maboma agano iliingia. Nataka wacho ni kama ak nitie. Nikasema tena mahali kuna agano. Kata gibed nyithindo monyuol e dalano. Hata kama ni watoto waliozalishwa pale. Gin ok gidagi kaka nyithindo mamoko. Hawataishi jinsi watoto wengine. Dak gi nyaka pogre. Kuishi kwao kutakuwa tofauti. Nikech e dala ma gintie oting'o ak mar Nyasaye. Maana boma yenye wako ndani imebeba agano la Mungu. Nawacho ni kama ak nitie. Nikasema mahali kuna agano. Kata simba kama. Hata nyumba ya kijana. Thum mar piny ok mielie. Mziki ya kiulimwengu haitachezwa. Ni thum ywak mwalo kata malo kata bed nitie. Mziki iko hapo chini na kule juu pia iko. En dak mopogore gi kama chielo. Ni kuishi tofauti na kwingine. Nawacho ni kata nyako ok donj e simba ni obiro limo wuoyi. Nilisema hata binti haitaingia kwa hiyo nyumba eti amekuja kutembelea kijana. Nikech en kama ak mar Nyasaye nitie. Maana ni mahali agano la Mungu liko. Ark irito ka ok orite to mana kaka Kaeli nokethore. Agano yalindwa, isipolindwa itaharibika jinsi kwa Eli ilipoharibika. Kendo kata ka jaduong'ni nie dala ka, Hata kama huyu mzee ako kwa hii boma Ark nobiro. na akili, na agano ilikuja, Ark gima kele nitie. kinacholeta agano iko Onyalo dhi mondo ogol ruoth dalano maduong'. inaweza enda itoe mfalme pale, mfalme mkuu, Onyalo dhi mondo ogwedh dalano. inaweza enda ibariki ilo boma Mana ka jodalano ong'eyo kaka iwuotho gi ark. tu, kama wenye hiyo boma wanajua jinsi ya kutembea na agano. To ka girochore e nyim ark, Lakini kama hawako sawa mbele ya agano, to chieng' moro Nyasaye ywago dalani kaka ne ywago Kaeli. siku moja Mungu atalilia hili boma jinsi alilia kwa Eli. Okoni dhiuru mondo udhi une kama nakete nyinga. Anasema, nendeni mtazame mali niliweka jina langu. Jaduong'ni noket nying Nyasaye kuome. Huyu mzee jina la Mungu likawekwa kwake. Akia ni nowacho ni wuon gi ema nokelo ark. Sijui ni alisema babake ndiye alileta agano, In. In ema noket nying Nyasaye kuomi. ni yeye jina la Mungu likawekwa kwake. To Nyasaye wacho ni dhiuru Na Mungu anasema nendeni udhi une kama nakete nyinga. muone mahali niliweka jina langu. O asewuotho e piny. Nimetembea ulimwenguni, Ung'won ang'wona munisamehe, nikech seche moko Nyasaye biro miyo adhi kendo nachak atuo kuno. maana siku nyingine Mungu atafanya niende na tena nirudi. Eh, Eh, Kaeli ark ne nitie. kwa Eli agano lilikuwa. Kata mana in mobedo kodi kani in ark. Na hata wewe tulipoketi na wewe hapa, wewe ni agano, Osewari moket ark mar Nyasaye kuomi. umeokolewa, agano likawekwa kwako. In koro in sanduk mar muma. Sasa wewe ni sanduku la agano. Tiende ni chon ne nitie sandug muma Inamaanisha hapo awali kulikuwa na sanduku la agano, maniting'o tidhi iketo kamoro. ilikuwa inabebwa, inawekwa mahali. To Nyasaye noneno ni mondo olok sandug muma mondo oket kuom chwechne owuon. Na Mungu akaona abadilishe hiyo sanduku la agano, aweke kwa kiumbe chake mwenyewe. Teko manoturo Dagon cha Hiyo nguvu iliyovunja Dagon oduoge ei dhano. imerejeshwa kwa binadamu, Emomiyo koro gimiwacho timore. ndiposa unachosema kinatendeka. Omiyo jochiende nyalo ringo Mapepo yanaweza toweka, nikech koro in e sandug maana muma. wewe ndiye agano la Biblia, Kama roho mar Nyasaye nitie. mahali roho la Mungu inaishi, Manodhi oket kamoro iliyowekwa mahali kama iluongo ni Dagon. inaitwa Dagon. Yani teko Nyasaye nodogo oru gi teko piny. Yeah, nguvu la Mungu likaunganishwa na la kiulimwengu. Jo-Filistia nokawo ark Wafilistia wakachukua agano, to gidhi giketo gi giruwo gi nyasachgi mochungi mok wuo. wakaiunganisha na miungu yao iliyosimamishwa ambayo haiongei. To ka kiny gidok Waliporudi kesho, to giyudo ka ark mar Nyasaye oturo nyasachgi ogo piny. wakapata agano la Mungu ikavunja mungu wao akaanguka chini, Gichako gichunge. wakaisimamisha tena. Ka kiny gidok Waliporudi tena keshowe, giyudo kong'inyogi matindo tindo. wakapata imevunjwa vipande vipande, Mi ark okethore. ya agano likaharibika, Mi ae to medo bedo gi teko mar mach. ya ikazidi kuwa na nguvu ya moto, To joka to nigi richo ma teko mar richo mar piny. na wale wako na nguvu ya dhambi ya ulimwengu. Koro nogoyogi agoya gi tuo. Sasa alikuwa na wachapa na magonjwa. Ogoyogi agoya gi tuo. Eh, nikech ok giler. Maana si wasafi, Ok giritore ne ark. hawakujilinda sababu ya agano. Koro ark kethogi aketha. Sasa agano ilikuwa inawaharibu tu. Nowari to kiritori ne ark. Ulikokolewa au kujilinda kwa agano. To in e sandug muma. Sasa wewe ndilo sanduku la agano, Koro kaka ok iritori, jinsi ambayo haujajilinda kar mondo ark ogwedhi, baada ya agano ikubariki, to kethi aketha. inakuharibu tu. Ndalo moro, Wakati mwingine oganda no odhi e piny Samaria. umati mwingine ikaenda Samaria, To giloyo jo-Samaria ma giriembo. Walishinda Wasamaria wakawafukuza. Ruoth miluongo ni Nebukadreza Mfalme aitwaye Nebukadneza to biro alipokuja, Samaria Wasamaria noriembi. Walifukuzwa. Nebukadreza noloyogi gi teko. Nebukadneza akawazidi na nguvu, Kaeto oriembogi e pinygi. Akawafukuza kwao, To kelo jogegi mane Babulon akaleta watu wao wa Babuloni, to biro dak Samaria. Akawa wakaja wakaishi Samaria. To gima rach Kilichokuwa kibaya, ni gikia kaka ilamo Nyasaye ma Samaria. Hawakujua jinsi wanaoabudu Mungu wa Samaria. Muma wacho ni Jehova nooro negi manondiegi Agano linasema Mungu akawatumia fisi, ema chamogi ndiyo ilikuwa inawakula, nikech gikia kaka ilamo Nyasaye mar Samaria. Maana hawakutambua jinsi ya kuabudu Mungu wa Samaria. Eka ne gigo dhok ne ruodhgi. Ndiposa wakapasa sauti kwa mfalme wao, Kama wadake ni ok wadak maber. Mahali tunaishi hatuishi vizuri, Wa ondiegi mioro chamowa. Fisi linatumwa inatukula, Gi tuoche mag buche buche. Na magonjwa ya chipu. Tiende ni in ak mar Nyasaye. Inamaanisha wewe ni agano la Mungu, Gikia kaka ilamo Nyasaye no kendo ok irite. Ili hali hautambui jinsi ya kumwabudu huyo Mungu, tena haujailinda. Koro nyaka yudi ka bor kuodi tuo tuoyi. Lazima utapatikana na magonjwa. Magi oroni nikech idag rito ak. Hayo hiyo unatumiwa sababu haujui kulinda agano. E kaka nooro jo Samaria. Ndiposa Wasamaria walitumiwa Ondiegi mondo ochamgi. Mafisi wakule. To ne giywak ni ondiegi go chamogi. Walilia kuwa mafisi na wakula. Eka ruoth Babulon nokone dhi udwar joka mane giriembo ka. Ndiposa mfalme wa Babilonia wakawaambia, endeni mtafute wenye mliwafukuza, Mondo uyud jodologi mondo obi onyisgi kaka ilamo Nyasaye. Ili mpate wakuhani wao wafundishe jinsi wa kuabudu Mungu wao. Eka jodologo nobiro nyisogi kaka ilamo Nyasaye. Ndiposa wakuhani wakaja wakafundisha jinsi Mungu anayeabudiwa. Eka ne gibedo gi kwe. Ndiposa wakawa na amani. Jo-Filistia be nokawo ak mar Nyasaye. Wafilistia ni pia hivyo wakachukua agano la Mungu. To gidhi gikete e Ashdod. Wakaweka pale Ashdod. Kama Nyasachgi nitie. Mahali Mungu yao yuko. Ak mar Nyasaye noturo agno matindo tindo. Agano la Mungu likavunja hiyo agano lao vipande vipande. Ma in ing'e ni in Nyasaye, in ak mar Nyasaye to pok Nyasachi oturo matindo tindo mar anyuola. Wewe unajua wewe ni agano la Mungu, lakini wewe agano haujavunja agano la ukoo wako. Mi ak mar Nyasaye notamogi dak ko ma gidwaro kaka gigole kendo gikowe. Ak la Mungu wakashindwa kuishi nao, ikawabidi waotoe, waisindikize. Jomoko warruok otamo dak ko ma gidwaro kaka gibolo warruogno mondo gidog gitim timbe. Wengine wameshindwa kuishi na wokovu, wakatamani kuacha hiyo wokovu waende wafanye tabia zao. Nikech ne gikawo warruok to ok ging'e rito. Maana walichukua wokovu ilhali hawakujua kuilinda. Emiro kata kaka dalani. Ndiposa unapata hata kama hii boma. Ak mar Nyasaye nobire mogere. Agano la Mungu ilikuja ikajengwa. To onyalo timo marach kata maber. Inaweza tenda mabaya au mazuri. Korite onyalo timo maber. Ikilindwa itatenda mazuri. Ka ok orite, Isipolindwa, to pod onyalo wuondogi. Bado itawadanganya. To bang'e onyalo lokore. Baadaye itabadilika. Mobed gima chielo. Na iwe kitu kingine. Nikech en ok muke omuke. Maana ing'olewi ing'oleke. En kaka ogere no kata lobno be ok usi. Mahali imejengwa hata hii udongo haitauzwa. Nyakwaro mobiro kokia to hedhore odhi ouse. Mjukuu ambaye amekuja kama jui akauza hiyo udongo. Kochamo to lala lala nono. Akikula atapotea hivyo. E lowo mogerie Afrika. Kwa hiyo udongo imejengwa agano. En ok use. Hiyo haiuzwi. Kendo en mar jodolo. Tena ni ya wakoani. To korite to kelo gweth. Na ikilindwa inaleta baraka. Inyalo nyuol ng'ama tek. Inaweza zaliwa mwenye nguvu. Ma MP kata gavana kata president. Mbunge, gavana ama rais. To ka ok orite, Lakini isipolindwa, to chieng' moro Nyasaye penje kaka nopenjo Kain. Wakati mwingine Mungu atauliza jinsi alipouliza kwa Eli. Mopenjo Shilo kama nokete nyinge. Aliuliza Shilo mahali aliweka jina lake. Kaka osiepna noket nying Nyasaye kuome. Jinsi urafiki yangu jina la Mungu iliwekwa kwake. To dipo ka chunye nyalo bagni ma nying Nyasaye ok oriti. Moyo wake inaweza yumba yumba asipolita jina la Mungu. Chieng' nyalo chieng' moro nyalo miyo penj dalani. Siku nyingine inaweza fanya hii boma iulizwe. Kitu madonge dala ma ak ma Nyasaye ne nitie. Kwa ndio ile boma yake Mungu ilikuwa. Nang'o odong' mana bugo kendo odong' bugo. Mbona imebaki hivyo, imebaki ukiwa? Nikech yath ne ok oriti. Maana agano halikulindwa. Ituni. Inakulazimisha wewe. Kaka nochuno Musa. Ilivyolazimisha Musa. Sama noneno ich keyo kaliel. Wakati aliona moto jangwani, Nochuno ni nyaka olony richone. ilimbidi avue dhambi zake, Nikech Nyasaye osebiro. maana Mungu amekuja. Haleluya. Haleluya. Ka Nyasaye olimo ng'ato kata in manowali. Mungu akitembelea mtu, hata kama ni wewe uliyeokolewa, Chuni ni nyaka ilony richoni duto. itakubidi uvue dhambi zako zote, Nikech iromo gi Nyasach polo. maana umekutana na Mungu wa mbingu. Nyasaye ne mochuno chuno Musa. Mungu akalazimisha Musa, Nyaka lony chunye gi richone. lazima avue moyo wake na dhambi zake. Nikech Jehova ore dhi tiyo kode. Maana Jehova anamtuma kumtumia, Kaka nochuno wuoyini gi wang'o. jinsi alilazimisha huyu kijana na Awinjo wokovu. kopimo kaka Nyasaye notiyo kode. Nilisikia akitaja jinsi Mungu alimtumia Gi kanise manitie. na makanisa iliyoko Chune. inamlazimisha. Wachni chune ma kata piny olal kata piny dikure Na hii jambo inamlazimisha, hata kama dunia imepotea, anabaki tu na To Mungu. ka ok odong' go Asipobaki na Mungu gi Nyasaye na Mungu, to dalani hii boma ok nyal golo gima nomiyo haki obiro. haitatoa kilichofanya haki ingie. Chieng' moro nyalo bedo ywagruok gi muodo lal. Inaweza kuwa kilio na kusiaga meno. Koro chune kuoyo dalani higa ka higa. Inamlazimisha kutengeneza hii boma kila mwaka. Oritore to timo misango kane a. Amejilinda, anafanya meko ya madhabihu na Ka higa kuagana. ochopo Na mwaka to ikifika nyaka jodolo kaw dhiang' ka. lazima wakohani wachukue ng'ombe Iloso go hak kod dalani. wakitengeneza agano na hili boma. Eka dalani chieng' moro noyud gimidwaro. Kosa hii boma kinachotakikana To itapatikana. ka dipo kodharo, Na ukienda akienda Kombo, tibaro gi dalani nolal. utaenda Kombo na boma yako ni mbaya. Oh, duong' odogni sana. An gi wuonwa miluongo ni Adero. Niko na babangu anaitwa Adero. Timbene ne richo ahinya. Alikuwa na tabia mbaya sana. Nodhi oware e jela kotweyo. Alienda akaokolewa gerezani kama amefungwa E hik piero auchiel gaboro. miaka wa 67. Ka Adero oduogo dala, Aliporudi nyumbani, wach Nyasaye manobirogo nogwedhe. Neno la Mungu aliyekuja nayo ili mbariki. Nowuotho gi punde 12 Alikuwa anatembea na punda 12 moting'o cham. iliyobeba mazao. Kodonjo to gweng' odonjo nodonjo ji kawo cham to momiyo miyo. Alipoingia kijiji yote ilikuwa inakuja, wenye wamekuja wanawapatia. Nogero kanisa. Alijenga kanisa. No ogwedhe mobedo gi rweth pur kwe ang'wen. Alibarikiwa akawa na fahali ya kulima 40. Gweno agwena machiemo to lak alaka e liare. Hii kuku tu ya kukula ilikuwa inatambaa tu hapo nje. Romb Adero ka nie pap tineno gi maka rombe. Makondoo zikiwa kiwanjani inaonekana zile ni makondoo. Nyasaye nokelo dhok nonyiedho. Mungu alileta ng'ombe, alikuwa anatoa maziwa. Chalo wach manodonjo ka Nyamgondo wuon Ombare. Hiyo ni jambo liingia kwa Nyamgondo mwana wa Ombare. Nikech warruok en ono. Maana wokovu ni miujiza. En ono. Ni miujiza. En ok en lemo kaka iparo. Sio maombi jinsi unavyofikiri. Kowari iyudo ono. Ukiokolewa umepata miujiza. Iyudo gik moko te. Umepata vyote. To en ono. Na ni miujiza. Notimore ne mobedo jamwandu. Ilimfanyikia akawa mwenye mali. Kaeto mwandu kone ni winjo. Baadaye mali ikaongea na yeye wasikia. Medie dhako moro ubedgo. Ongeza bibi mwingine muwe naye. Omedo. Akaongeza. Kosemedo. Alipoongeza Ochako bi. akaenda tena. Mwandu chako kone ni medi. Mali ikamwambia ongeza. Omedo. Akaongeza. Kosemedo to chunye okethore to riembo joyalo mokawo kanisa owito. Alipoongeza huyo roho ikaharibika, akaufukuza wahubiri akawatupa. Kaeto oganda odhi. Au mati ikaenda. Timbene okelo chandruok. Tabia zake ikaleta shida. Ng'ama wacho ni yori gi timbe ni emokelo richo. Agano inasema njia zako na tabia zako imeleta hivi. Mae kethoni nikech olit ka koro dala chalo kaka aneno dalawa. Hii ndio uharibifu wako, maana ni chungu nikiona boma itafanana na ile yetu. We mirimb Nyasaye ochak biro. Wacha hasira ya Mungu ianze kuja. Nonego yawuote mabeyo tieko. Iliua vijana walio wazuri ikamaliza. Kaeto poge gi chiege maduong' to odhi ogero ode kende odakie. Ilimbadilisha na mke wake mkubwa, akaenda kujenga boma yake peke yake anaishi. Dhako machielo ringo dhi. Huyo mke mwingine akatoroka Machielo tho. na mwingine akafa, Kaeto odong'. alafu anabaki. Koro an emobiro ira nikech an mowar. Sasa ni mimi alinikujia, maana mimi ndio nimeokoka. Amiye chiemo nyaka giko notho. Nampea chakula hadi mwisho akafa. Ne en gi lowo maduong' ahinya. Alikuwa na udongo kubwa sana. Yawuoyi moko manyikwayo matindo manodong'. Wajukuu wengine wadogo waliobaki Ouso lowo te ma dala odong' gunda gweng' odong' gunda. wakauza shamba yote, boma ikabaki hivyo. Mano mirimb Nyasaye mobiro bang'e. Hiyo ni hasira ya Mungu imekuja baadaye, Tok koseketho. baada ya uharibifu, Ni ok orito hak mar Nyasaye. kukosa kulinda haki ya Mungu. Omiyo asayi osiepna. Nilikuwa nakusii rafiki yangu, Rita. tunza haki, tunza agano. Ni golo nyithindo moko to biro riedo ni e dala ka. Nayo toa watu wa nchi tofauti tofauti wakuje kwa boma lako, Ni kaeto gipoko yugi gi ting'ni moko. alafu uje kupata na utu yako. Ringi we. Acha. Amen. Nogolo ng'ato kochia. Imetoa mtu kochia Nikech hak manie dalani. kwa ajili ya haki iliyoko hapa. Ogolo jomoko Sakwa. Wengine wakatoka Sakwa Nikech hak manie dalani. sababu ya hii agano Tek. ngumu. Dalani nyaka tim atima kaka hak mar Nyasaye dwaro. Hii boma lazima ifanye jinsi agano inavyotaka. To kiny nyikwayo nowuogie ma MP. Kesho wajukuu watatoka wabunge. Kiny nyiri nowuogie ma nigi digri. Kesho wasichana watatoka walio na cheti. Kiny ok nonyuol joma iseyo. Kesho hamtazalisha wanaochekelewa To nonyuol joma tek. na mtazaa wenye nguvu. Korit hak mar Nyasaye. Agano likilindwa, Ji biro chiemo kama. watu watakula jinsi hii. Inego nyugi moko ichamo. Wakichinja makondoo watu Golo wanakula, gigeni moko wachamo. umetoa vingine tunakula. Isiemogo nyithindi. Unaelekeza watu watoto Gi hak wako manie dala. na agano liko kwa boma. Dalano nyaka gol gima ber. Hiyo boma lazima itoe kizuri, Ka ok otim. na kama ingefanyika, To chieng' moro nopenji kaka Nyasaye penjo. kuna siku itaulizwa jinsi Mungu anauliza. Ni to dala Deo ok obiro ni kanye. Boma la Deo mwana wa Obiero iko wapi? Kama natere nyinga manatere gik moko te. Alinipeleka jina langu na vitu vyote. Ma piny ruoth nodhi gi dhok gi diek gi gwen gi gik moko te. Falme ikaenda na mbuzi, kuku na ng'ombe na kila kitu. Dalano koro ipenja penja. Hiyo boma sasa inaulizwa tu. Kaeli be ipenja penja. Kwa Eli pia ni hivyo hivyo. Oh dalani Hii boma hak nobire. agano ilikuja Rite uru. ilinde, Kik chieng' moro penje kaka ipenjo miere mamoko. siulizwe jinsi maboma zingine zinaulizwa. Erokamano Ruoth. Chunya omi duong' Nyasaye ma Jaruoth. Erokamano Baba. Amena. Warruok en lweny. Wokovu ni vita. Jomoko noyude mopodho gi e kor yo e chuny lweny kapok giloyo. Wengine wakaipata wakaanguka njiani kabla ya kushinda, Mosingogi olal. taji yao ikapotea. Jomoko bende orito warruok mochopo gi osimbo. Wengine pia wakatunza wokovu wakafika nayo kwenye taji, Mosingogi oneno wang'. taji lao likaonekana kwa macho. Mama ere kaka chuny wuoyo gi wang'. Mama, jinsi gani moyo wako inanena na wokovu? Asetieko asewuoyo gi dalani. Nimemaliza, nimeongea na hili boma, Adong' mondo adonj kod oganda. nimebaki niingie na umati, Mondo wago lam Nyasaye. baadaye tukamuombe Mungu. An hak mar Nyasaye ritana. Mimi agano la Mungu liko kwangu. Emomiyo awuoyo. Ndiposa nilikuwa na nena. Apimo kuonde moko mane ok orite. Nikalenga kwingine waliokuwa wakulinda agano. Wan gi dalawa moro mar din mar pesa. Tuko na boma letu lingine kwa dhehebu la Pefa. Mabati nodonjo mokel mana bao gi ndege. Agano likaingia mbao likaletwa na ndege iliyotoka ng'ambo. To dalano ok ogolo gimoro. Hiyo boma ijetoa chochote. Ang'o momiyo ok ogol? Sababu ni gani? En okia golo chiwo ne Nyasaye. Haijui kutoa matoleo kwa Mungu. Ochamo mana ma ji okelo. Vinakula tu yenye watu wameleta, Sembo ni Nyasaye to okia. lakini kupea Mungu ajui. Mon molemo go odwaro chako chode. Wanawake anaooma nao pia anataka anafanya uzinzi nao. Dalano orochore marach. Hiyo boma iliharibika vibaya. Ma gimowuok e onge kata achiel. Kilichotoka pale haikukua, Nikech ne ok orito agano. maana likulinda agano la Mungu. Kata in ma wan kodi ka. Lakini hata wewe tulioko na wewe hapa, Dala nyalo wuok marach nikech ok irito a. boma inaweza toka vibaya sababu hujalinda agano. Hallelujah. Haleluya. Erokamano. Mine ka ipodho gi e kor yo. Unaona, utaona kama unabaki njiani, Ni gima kokeloni ok oyudore. maana chenye agano imekuletea haikupatikana. Wadwa gini idwaro arita. Hii kitu nataka ulinzi. Gini kata jakeno mar kanisa. Hata kama wewe ni mwekaji hazina wa kanisa, Kaw pesa iter e bank. chukua pesa upeleke kwenye benki, Kik itednego nyari chiemo. usipikie nayo binti wako chakula, Kik itednego wuodi chiemo. usipikie nayo kijana wako chakula, Kik item. usijaribu. Iweno oli aola to obiro kesi. Unaona inakupeleka hivyo, lakini itakuharibu, Obiro duwo nyithindo mineno chamogo. itaharibu hao watoto wanaoikula. Gini rito. Hii kitu inalindwa, Gini tije tek. hii kitu kazi yake ngumu. To kirite nogwedhi. Ukilinda itakubariki, Kirite ninyuol joma tek. ukilinda utazaa wenye nguvu. Haleluya. Amina. Agano. Ilinde. Bedo gi wuotho gi warruok. We wuotho gi warruok. Usitembee na wokovu Machalo bunde ma iye ni nono. inayokaa kama bunduki pasipo na risasi. Gima ji nono ka tiyore kanyo gima timo. Bunduki bila risasi ukipata pale hakuna kitakachofanya. To korwak risasi e iye, Lakini risasi ikiwekwa to ndani lich. ni kitu cha ajabu. Ibe ka lisasi ma Roho Maler odonjo e iyi. Wewe pia kama risasi ambayo ni Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako, Ibiro neno kitimo neno matut nyaka joma ninego ma ji okia. utaona ukitoa ushuhuda ya ndani hata wenye uliua kama watu hawajui. To gimiwacho ne jachien Lakini chenye umeambia shetani to owinjo to a. anasikia na anatoweka. Ka onge risasi. Lakini kama hakuna risasi, Haleluya. Haleluya. Iywari kayiem. Wewe unajivuta bure. Jogi chunyi mondo iwuoth gi warruok man nigi lisasi. Rudi moyoni mwako utembee na wokovu ulio na risasi. En ema ne wawacho ni kata matoka go Kristo in e Hiyo ndio tulisema, hata kama gari inaangusha watu na uko ndani, wewe hautakufa. Warruok Nyasaye orito gi malaike madongo. Wokovu Mungu amelinda na malaika wakuu. Ikia akia jomoriti. Haujui tu walinzi wako. Samoro imuomri e weche ma jalup ng'ato dhawo ni dhawo. Ndiposa unaingilia mambo za kwitu, kama mtu anagombana unagombana. Ng'ama war wendo ok tugo yuma. Mwenye ameokolewa ni mgeni, achezi ovyo ovyo. Nikech orito gimosingore.